Jokanye sekta bura pod medo chope nyim komiti matawatuak mar theke kinda azimio la umoja One Kenya Alliance gi kweth mar Kenya Kwanza. Jokanye mag komiti maduon buche pachoka no chope nyim apudno kawuono kendo ywak margi maduong'. Ne tim magiwacho ni onore mar rocho ratich duon buche kendo njao demokrasia mathuruka. Jafwambo marwa Eric Owenga lero kweth awere gi jotend dini no chiwo pachgi e nyim apudno odiochieng' makawuono. Jokanyo e sekta mopogore no chopo e karo Bomas of Kenya mar lero pachgi ne kamati maduong' mar twak. Mokwongo e nyim kamati no ne en komiti mano mochung' ne duond buche mag siasa e Thurka kata Political Parties Liaison Committee mawacho ni demokrasia ma Thurka kinde duto osebedo kama tek ahinya to kinde yiero maduong'. E wi mano kamati mar Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah onego go thuru bim chien e yiero mokalo. Weche mabende nosir lwedo kod kweth mag dinde e Thurka. We also propose, in the interests of putting the ghosts of 2022 to sleep, that we have a complete audit of the elections. IEBC stores data for 3 years. The data is still there. The Council proposes the establishment of an independent and multi-sectoral task force to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections in Kenya. Esechego bende jokanyo mane ochopo no ywa tol kor gi kako kang maneno ni piny Kenya oyudo lokruok e kidienje mopogore opogore karawere no medo ywak ni sir mag bero ngimagi kendo chopo kare singo mane omigi. Certain forms of disabilities requires attention of medical attention all throughout their life. And life is very expensive. And paradoxically, persons with disabilities are the poorest, yet their lifestyle is the most expensive. Can we have also the inclusion of the youth? Because you might find the two-third is actually people who are above the age of 35. And when you look at our constitution, we are talking about 18 to 34 are the members of the youth constituents. So can we look as political parties, as we're pushing for this agenda, can we ensure under the two-third, we have a certain percentage that we are saying this percentage needs to be for the youth of this country. Jolony kaachiel gi jodak mawuok e Sabauti mane e kaunti ma Trans Nzoia ne ochopo e nyim kamatino. Kae ne gikelo ywak ni kuom thuolo malach ok gisewinjo maber kaluwore kod kaka osejwang'gi ahinya to gi piny owacho mosekalo mabende ok osebedo ka winjo kwayo magi. Out of 11 CEC members, Sabauts are only having 1 CEC. And that is the only county that they can call their county. Mr. Chair, out of 15 chief officers in Trans Nzoia County, we only have 1 chief officer out of 15. If I find that even in the educational sector, in the dominant community, they will be equipped. And if you look at the health facilities in the 2 counties, you will find that people that belong where the Sabot people, in those 2 areas, they will always find that the health facilities are not even equipped. Sabots are unhappy, and you are seated here today, you are very unhappy. Kador gi maduong' mane gikelo e karomoni ne en mar bedo kod kaunti margi kata kodoko ni kamatini ne okorwako ahinya parono. And you want to call it a county for the Sabaot community. What would become of the inhabitants of those 3 constituencies who are not of Sabaot origin? How I wish that this commission now changes his heart so that we can have a county called Mount Elgon. So sisi kama jamii wa Sabot, across from Mount Elgon and then to Trans Nzoia, we are requesting for a county. And that's period. Tunataka tupewe nini? County. Nothing short of a county. Oganda ahinya to mago mayuto margi ni piny gi sani winjo matek mano kaluwore kod osuru ma ichuogo jo Kenya. Mae bende no mul gi kweth mane ochopo kae. The Finance Act 2023 has added a huge burden on Kenyans due to the introduction of new taxes and levies. Whereas we do appreciate the government's reasons for the increase, we join other Kenyans in requesting a reconsideration of these taxes to ease the burden on middle and low income earning Kenyans. Kata kodoko ni moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza osebedo ka nyiero mokalo chenro mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio. Kweth mang'eny no medo chopo e nyim kamati odiochieng' ma kawuono ka bende igeno ni ng'enygi biro chopo e nyim kamitino mar redho memorandum mangi e nyim kamiti ma bende otele kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod Kimani Ichung'wah mar goyo okang'. Eric Owenga, Ramogi TV,
Nairobi. Dakika en 25 nyakoromo ga jwang bang' sa achiel